Jotend din e bwo mabul mar Pentecostal Voices of Kenya (PVK) omedo kwedo paro mar biro chiwo chike matayo duol mag lamo kata ute mag lamo kod chenro mekgi ponono nokadhe kod od bura. Kaluwore gi jakom mar PVK Peter Manyuru, paro ma kamano owinjore wit oko chutho mar ni chike manie iye ok ochiwo thuolo ne ute mag lamo tayo chenro mekgi kaka owinjore. Paro ma kamano biro tok fwenyo ringre e bunge ma Shakahola, chal manomiyo mak jadolo Paul Mackenzie kod achije mamoko mawachore ni noketo ngima oganda kama rach. Wan wasebedo gi buok ka 2022 ker ne wuotho kodwa, ne obiro e kanisniwa, ne waolo kata mo e wiye kaka nool ni Daudi mondo obed jatend piny. To kara ang'o motimore? Gino pod thagowa kata ka ni jachien to wabogolo. Ang'o motimore omiyo koro sani ker oketo kamati ni koro ni an jadolo ng'ama owal mana gi Nyasaye tatiyo gi Roho Maler, ni nyaka bed mana gi digri ne kanyalo bedo jadolo. Rais, ni wewe kwanza tunatengenezea makao mazuri ukiritaya. Wewe ulituambia kabisa na umerudia mara nyingi unataka kuwa pastor ukimaliza muhula wako wa miaka ile ambayo Mungu atakusaidia upate kama rais wa Kenya. Na tungetaka kukuuliza rais tu kwa unyenyekevu kama PVK, ungetaka kupata kanisa likiwa limesimama ama administration yako imelisambaratisha? Hii ni njia mbaya ya kuweza kugeneralize all Christians and therefore curtail their freedom. So let the issues of criminality, let the issues of wrongdoing be handled as per the law. Let that individual who is doing wrong be handled as per the law, because we have enough instruments of power and we have enough laws which can control which controls everybody in the Republic of Kenya.